ni chul pesa ka onge pesa michulo cash ne ngata kata mane cyber except pesa michulo mar internet mitiyo godo cha but ibro yudo kanyo pay bill number mar KUCCPS ka tiketo pay bill number noero to reflect ka yudo information ni payment mi osebedo received kendo application mari be osebedo received. Gini dhi nyaka tarik 7. En omenda maromo nade? En joma apply manyien 1,500. Joma revise 1,000. Kamano. Koro nyaka sani jogi ma koro ne ochopo kache thuolo mokwongo nikech nitie mago mano time centers gi. Yeah. To penjore kacha ni ada donjo mondo mi adonje portal kacha tim application mara jogo mano timo gi school timo revision magi kage ka kendo koro sani tielo magi chope mari yiero ni tielo magi yiere sani to koro en mane en nitie ka first application ka nitie revision ka revision sani time e kidieny maromo nade lero mana kanyo ni to gin jok mage madhi chulo omenda maromo kama 1,500 jomage ma pononya chulo omenda mopogore. Joma ne oko apply atol madwa timo application manyien sani dhi chulo 1,500 through mpesa to gi pay bill number mar KUCCPS ma gidhi yudo e portal sama gi register. Nitie joma no se apply to okochuni bede ni mondo revise ka ni apply kendo yudo ka in qualified kendo yudo ka in okay gi choice mani make a secondary bende okrach idhi adhiya koro ok apply but ke idwani mondo revise nikech sani giseyudo information mang'eny wasebedo be kwatimo career guidance kata ne nyithindo ka gin oko koro yudo ka ng'ato no apply gimoro to sani koro dwano change gimoro ng'ato no apply institution moro odwani koro change institution machielo nikech koro itimo mna revision okitim fresh application gin gichulo 1,000 kamano wacho ne kanyo koro nitie jogo matime manyien jogo babere ma osetime to chopo kar kacha ng'ato penjore ponono ng'ato nyalo wacho niya anabet ka ni nikech natimo application mokwongo revision bende pok atimo natime e sikul kacha ponono e sikul kama gintiere